Giroda Odhiambo. Machiegni wachako kod county ma Homa Bay kama wayudo ni gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo Joseph Oyugi Magwanga ma bende en jalupne e migawo mar pur kod pith ma ibiro tok yiero madundo ma bende notimore juma mokalo e kachung'od bura ma Kasipul. Wanga bende okiro oko osiep Magwanga ma nyinge Peter Ogola e migawo mar lope. Okang' ma Wanga okawno ichichni obiro tok Magwanga ni rem siro jachung'a kod otiko maduond bura mar ODM Boyd Were e yiero madundo e kachung'od bura ma Kasipul kendo siro Philip Aroko mabene ne jachung' kar kende kata ne ok ochung' kod duond bura moramora. Ogola mawuok e kachung'od bura ma Homa Bay Town osebedo osiep Magwanga kuom higni mathoth. Jatend migawo mar ruoth Danish Onyango ema koro biro mako lemo mar jatend migawo mar pur ka Joseph Mitito mawuok Kanyada e kar chung'od bura ma Homa Bay Town bende owal kaka jatend migawo mar lope ka irito mondo bi opwodhe gi od bura mar county ma Homa Bay. Okang' makama nyalo kelo lokruok mathoth e siasa mar county ma Homa Bay motelo ne yiero mar higa mar 2027. Komachielo eni jatend piny Migosi William Ruto jiwo ruodhi kod jolupgi e pacho kae mangima mondo mi osir dongruoge mag piny owacho kod mago mag counties. Ruto wacho ni apisas go nitiere machiegni gi jopiny kendo en ting' margi mar telone kendo bero chenro duto mag sirikal e gwenge mabende giwuoke. Jatend piny ne lose kinde mabende notelo ne nyasi mar wakogudu kata graduation mar ruodhi kod jolupgi. Nyasi no mabende notimore e katiegruok mar obila kata National Police College Embakasi e county ma Nairobi. The minister just recorded that chiefs and assistants and all members of the National Government Administration officers are multi-purpose officers. Your support is for all sectors of government, and I have instructed that any government policy that has been passed by national government or county government, it is your responsibility to support all development, whether they are being undertaken by national government or county government, so long as it is for the benefit of the people of Kenya. You owe such policy interventions support. Ruto bende ojiwogi mondo migi ked kod rochruok mar arita kwe kod yedhe mamero ji e gwenge mabende giwuoke. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na tatizo katika sehemu mbalimbali, wizi wa ng'ombe, banditry, wahuni, wakora wanawasumbua wananchi na kuleta maafa. Katika hizo sehemu zote mimi nataka niwaulize nyinyi kama officers, frontline officers, wale officers wa mstari ya mbele, nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya pasipojulikana, kwa sababu tuko na chief na assistant chief kwa kila kona ya taifa letu la Kenya. Mambo ya madawa ya kulevya ni tatizo ambalo lazima tulikabili kwa pamoja kama taifa. Jatend piny ne oten kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kanyakla kod jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo kachiel kod ogai mar obila Douglas Kanja kod jalupne Gilbert Masengeli kabende gin bende ne giloso e yo machalo kama. That they are able to support in the delivery of government services, but at the same time become the link between the citizens and your administration. And this training helps sharpening the human resource capacity that has been lacking across several cadres of government and agencies within the country. So, Your Excellency, this is historic because training is extremely important. Our chiefs, Your Excellency, ni multipurpose, na assistant chiefs ni multipurpose officers wa serikali. Wanatumika kwa kazi tofauti nyingi sana. Wanapambana na pombe na dawa ya kulevya mashinani. Hawa ndio wanasuluhisha shida yenye inawahusu wananchi mashinani.
Komachielo bende enani piny owacho ojiw mondo mi oket maino mare kod loso kenge makare mag medo siro sekta kanyakla kod migawo mathieth ojiw mondo mi omed keto kenge makare kendo keto maino margi e kedo kod tuo mar ayaki e pacho kae mangima. Mayo wachi e kinde nyasi mar dhialo odiochieng ma bende otisi ni World AIDS Day mano ma bende no bagi e gwenge mag Taveta kama bende okwa piny owacho mondo mi ojiw omed keto sir makende ne sekta mar thieth ahinya to ne jotuo ma bende ni kod kute mag ayaki. Nchi ya Marekani imetoa ufadhili, imekuwa na changamoto kubwa sana, watu wameingiwa na wasiwasi kiasi ya kwamba hata wengine wamevunjika moyo. Kwa hivyo ni serikali ijaribu jinsi iwezavyo ili itoe hiyo shaka kwa mwananchi na kujionyesha kwamba wako na uwezo wa kukabiliana na hali kama hizi. Na vile vile kuna hawa wa community, hawa madaktari wa nyanjani ambao pia huwa wanatupitia mara kwa mara wakiulizia kama kuna mtu ako na hiyo shida na vile anapata matibabu. Komachielo kabadhi nyime bende wayudo kanyone migawo mar obila mabende kinde ka kinde tayo chendogo mag apaya e pacho kae. Koro kwayo oganda e pacho kae mondo mi obed motang' ahinya e kindegi mag nyasi mopogore opogore mag sikuku kata mago mag dwe mar Disemba. E kindeni mabende oganda mathoth biro bedo ka dhi wuoth kata tiyo kod nyamburko mopogore opogore wuodhe mopogore pacho kae ka komanda mar wechego mag apaya e boma e pacho kae Frederick Ochieng bende koro kwayo oganda mondo mi olu chike mag apaya kinde ka kinde ka bende wacho kanyo ni jogo mabende biro yud kadhi ataro kod chike mag apaya ibiro kawnegi okang' mager mar chik. We are now turning the table to work more at night so that we curb these traffic accidents that do occur during night hours. We also last coordinate with other stakeholders in the road safety. We are going to enhance the use of speed guns to control overspeeding motorists or drivers that are driving exceeding the maximum speed limit along a particular road. We are also going to enhance the use of breathalyzers. Jatenda migawo mar somo Migoso Gamba ojiwo rowere mondo mi odonje sekta mar ohala kod keto mwandu mondo mi gilos thuolo mag tije ne gin giwegi. Ogamba wacho ni rowere ok onego beni rito mondo mi ondigi e tich tok rwako gudu kata graduation kolero ni sirikal koro to bero thuolo mag ohala e sectors mopogore opogore. I wish to take this opportunity to challenge the graduating class of 2025 to go out into the workplace and create opportunities. Do not simply wait for employment, but be entrepreneurs, be innovators and problem solvers. Kenya needs your imagination, your initiative and your drive. May I also take this opportunity to call upon the Eldoret National Polytechnic and indeed all other TVET institutions and vocational training institutions to keep on repositioning themselves to deliver quality and relevant training. Institutions must strengthen industry partnerships, update the equipment and effectively deliver on the curricula to nurture holistic graduates. Ogamba olero ni kuonde tiegruok mag TVET kod mamoko onego dhi nyime gi chiwo tiegruok marang'inyne ni malo. Ladies and gentlemen, there is no doubt that capitation, scholarships and support via the Higher Education Loans Board must remain essential pillars of equitable success. Through these mechanisms, we are ensuring that no Kenyan youth with talent and drive is locked out of TVETs simply because of financial constraints. This support and investment in the TVET subsector is deliberate and strategic. Under the bottom-up economic transformation agenda, we are accelerating job creation in key sectors such as affordable housing, manufacturing, the digital economy, and the creative industries. TVET stands at the heart of this agenda because it is a primary pipeline.
Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo kanyo ni riwruok mabende otise ni Free Pentecostal Fellowship in Kenya koro chako kanyo chenro ma bende mano mabendo nywando joma mine onywando mond liete gwenge makono kaka yo mar miyo gi tiegruok makare wechego mag kido kod lwenje mag kit chwech kaunti no ma Siaya. En chenro mabende osebedo kadhi nyime kuom ndalo 16 kuke kaunti ma Siaya. George Amolo miyo waler mathoth wachni. Ofisa mochung'ne chenro mar mond liete kanisa mar Free Pentecostal Fellowship of Kenya nyadendi Dorothy Muga wacho ni mae chenro mane gibago mar tiego jopiny weche mag rito moloyo to ratich mond liete. Dichieng' ma kawuono ni en odiechieng' ma watiyo godo ka wakok kata waoro ote oko ka wakwedo godo lwenje michomo godo kata michimo godo jinsia achiel. Koro kuom wan kaka wan jok ma support mond liete wakwedo lwenje michimo godo dhako ma jaode osetho. Owek sande, owek chome gi lwenje mochomo korka puothi. Moko kuom gimayo nyaka nyithindo giweye gik machal kamago. Giwene mamano obedie gi lop chwore ka chwore osetho mano en lope. En ma en gi ratiro mar rito puodho no nyaka chieng' moro nyithindo dongi. Kabende no kawo thuolono mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo mi koro puodh pend chik manyocho kadhe gi od buch County Assembly ma Siaya mageto rito ratiro mag mond liete go. County Assembly mar Siaya ne okalo chike mabiro rito ngima mar Chiliel to ne en morwa kaka FPFK ka achiel gi migepe ma osebedo katie nafas marito ratiro mag jok mayom jok mocha ni bilni ochopo kama koro nokale. Ne en mana kwayowa ni Governor Orengo obi okete kalam e gini mondo oyud thuolo makoro inyalo losne godo regulations, budget bende obedie godo mondo gini chike gieki ochak tiyo. Nyadendi Dorothy nowacho wechegi e kinde mane gisetieko wuoth kod puonj mane gimiyo jopiny koluwore gi wach rito ratiro mag mond lietego ma bende noyudo thuolo mar chiwo nendgi kotelnegi gi Mama Nelly Adipo. Nitie gik mang'eny manitimo gachon. Neno ka chuori otho, idwa noteri chuni gi ng'ama ikia kore gatache, imayi lo, imayi nyithindo. Lakini gisani wasebedo jomariek nikech ne nitie puonj manopuonjwa wan kaka wan ka ma wan gratichwa. Koro wan wamor, ta wakwayo numed sirowa gi bil mane watero Siaya County. No dhi maber nikech nokalo. Koro warita tan governor marwa oketie sei. Magi giwacho ka jowadgi Joyce Anyango, Carolina Chieng to kod Lea Anyango opuoyo puonj magisebedo ka giyudo ka giwacho ni sani wigi oyawore kendo ging'eyo ratichgi. Wagwero kamano ne migawo mar FPFK ma osekelonwa puonj kaka minego manowito joutegi. Koro wagwero kamano mang'eny ahinya. Gik mwasekale gi puonj mwasewinjo semiyo oyawo itwa. Sani wach ni wan mine ma mond ruoth kiwinjo gimo marach piga nduru uskike. Wan gi kuonde mang'eny mwanyalo go e nduru. Kena moro odiechieng' ma kawuono ni bura an jakom, igweng' an nyumba 10. Ji oluora kocha to ji oluora koni. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, an George Amolo. Gilipot ma George Amolo na beno kilo wae giko mag weche manyien mago matuche koro gwenge gi lak seche gi tude kod Chung Emmanuel koro mokanyo sa 11 ne weche manyien. Ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke. Kocha mar Ulinzi Stars Steven Ochola wacho ni koso tiyo gi thuolo duto manyo gi yudo nyomiyo gi pogo points mar 1-1 gi klab no mar Bandari e alap tuke ma Ulinzi Sports Complex midhiambo manyoro. Ulinzi nyodo gol momondo kokalo kuom jatugo Masita Masota to kata kamano gol no nyotamo girito bang' ka jatugo Darus Msaha nyolo ne Bandari kendo keto weche bedo amudhi. Ochola wacho ni duoko makamano nyen mano makoro lalo geno. Game ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba tutapata points zote tatu, so tumepoteza points 2 ambazo ni muhimu sana katika competition hii na inatuweka katika situation ambayo si nzuri sana, kwa sababu tungezipata bora ingekuwa fadhali, kwa sababu tungepata kuruka nafasi 2-3.
nyolo moko kuom points magisewito kendo mbero ni oseduoko gi chien mokalo. Nasema kuna makosa ambayo yametokea, makosa ya maybe naweza sema si team but individuals kwa sababu ile ni mpira ambayo maybe defender angetoa ama kipa angekuja akaichukua, lakini wote hawakufanya maamuzi, mpinzani akapata nafasi akadona, basi kwa hivyo bado kuna kitu ambalo maybe hatufanyi sawa ambayo tunafaa kufanya sawa ili tufanye hapa kwetu iwe mahali ambapo kwa mgeni wetu kupata points itakuwa ngumu. Korka kore kocha mar Bandari Mohamed Borji wacho ni jotugo kenyo ni giolo to kata kamano en gigeno ni gibiro duogo kare e tugo mabiro. You know, happy for this because every time same you play good, many chance no score plus and this travel this demands for time on travel plus play I can fatigue on the and mentally and come physically because this you see the game you no start good because travel on stay confident again on go for prepare next game. Komedo ni mano nyobiro kaluore kod tich mate kod kinda margi. Shabana nyolo Kenya Police gol achiel kuom nono gol mabende nyolo gi jatugo Gilbert Abala ya lapruke ma Police Sako midhiamo manyoro. Kaloch makamano koro nyoketo Shabana nyake thuolo marangwene chung mar lig mapachoka. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa sababu swala kabla ya pointi 3 swala kubwa ilikuwa tunapata majeraha sana. So kwanza kutoka kwa mchezo bila jeraha lolote, kwanza hiyo ni shukrani kwa Mungu. Nadhani ukiangalia jadwali pointi 1 inakuinua lakini pointi 3 inakuinua zaidi. So na congratulate the boys, tulifanyia kazi sana hili swala la flanks sababu ukiangalia Police siku zote fullbacks na flanks wamekuwa dangerous. Molalo mero ni loch makamano koro dhimiyo gi chir ka gidhi bago tugo ne club no mar Bidco United e lapruke margi mapacho mabende gisewito tuke dek moluore. Ni kubwa sana tukizingatia kwamba tunarudi nyumbani michezo mitatu hatujawahi kushinda pale Gusii. So nadhani hii inatuambia kwamba tunaporudi nyumbani dhidi ya Bidco, timu ambayo pia ni nzuri sana na vijana wadogo sawia na timu ya Shabana. So nadhani kwanza ni tukielekea mbele ni kujaribu kurudisha ile trust ya pale Gusii nyumbani kwamba tunaweza kupata ushindi pia. Nadhani imekuwa tatizo. Kepa margi Steven Ochieng nyopo loch makamano. Awareness tulikuwa tunajua tunakuja kuface a tough opponent and we had to put our aerials high. So tumekuja hatuko tunamdharau ya kuwa for as long as we are able to keep a clean sheet inaweza kutupatia pointi na tukifunga tunapata pointi 3 na hizi yote tunarudishia wenzangu kwa kuwa sijaifanya peke yangu na ilianza kutoka mazoezini. Coach wangu wametusukuma, goalkeepers wenzangu wamenisukuma, ndio maana tumeweza kupata clean sheet. Tukoweregi mago mapacho kar wadhi nyake piny Ingereza en club no mar Liverpool oseikore mar golo omenda maromo $52 mar nyiewo jatugo Eduardo Camavinga mawuok e piny Ufaransa kendo gie sani kadhula ne club no mar Real Madrid. Magi timore seche ma club no mar Manchester City bende osechako somo paro mar golo $65 ka gigeto nyiewo sulwe mawuok Ghana kendo kadhula ne club no mar Bournemouth Anthony Semenyo kachop Januar higa manyien. Gik weche tuke nyinga Martin Onyango. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. En ngano meni ogiye ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ngano nyalo geno kuome gi osiki. En ngano nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Katigi karo nyolombaya bare jarumba tuan sibomina dongo jakanywa bedeko giarama dona winjo kaparo loya dona wangebeo chocolate beauty kamse aeri dierate tongane kabedo chunoi aeri dierate tongane kabedo chunoi aparo maneno pio jarumba winjo kagina letena Aleo guiero mi muore doniringa Agora neto da calambio Ayeni kato no todega Idongiera donana Alexander I love you nyatiki elo donangi sanda nyajoge I love you nyatiki jogo donangi sanda Why dona nyatiki karo
nyolomba ya bare jarumba tuan simbo mina dongo jakanywa bende kogi yarama dona winjo kaparo loya dona wangebeo chocolate beauty kamse aeri gierate tokane kabedo chunoi aeri gierate tokane kabedo chunoi oke unyero sumodala oke gipol koda joji abala ogaga kelo maro jasaye monego kwedo nyolo na nyakaero kacheo dona moketho wiya ibera diva nyabiga bondi binyol bele jiro nini ibulo nyako titalo jarumo mina viki jakanywa ibulo nyako titalo jarumo mina viki take care dona Kadigi karo yolomba ya bare jarumba tuan sibo mina dongo jakanywa bede kogi eramam dona winjo kaparo loya dona wangebeo chocolate beauty kamse aeri gierate tokane kabedo chunoi aeri gierate tokane kabedo chunoi Katiko gero nyathigilona cheng jaoduroi Dona ine mikwanda gawili wole sona Aonge mwandu dange unilege dirwaka penda